ei Kenya ka wan gi tuoche sida adek mamako nyithiwa matindo. Sana wawacho ni kind higa 10 gi 19. Ing'eni higa 10 gi 19 kanyo nyithindo gin nyithindo ma wagerogi e yore duto. Nego wamigi environment moro ma ginyalo somo, tuoche ok makgi, gin environment ma somo kende kata nikech bang' higa 20 onego bed ni koro gichako gero piny. To kama gintiere no ema koro sida nitiere. Number 1, tuoche mag ayaki. Kae magimake virus mag ayaki gi mang'eny kabisa. Chakre gini 14 nyaka 19 ka. 14 nyaka 19 ka. To ibiro yudo ka ni kichaka 10 ka. To biro bedo shida, lakini sana en 14 nyaka 19. Nitiere nyithindo mako ayaki ni e yo mopogore opogore. Kato kia kanyo tibire mako ich. Iye mohiu. Iye mohiu nyithindo gi seche gi ok onego bed ni gitimo ang'o, gimako ich. Seche gi onego bed ni gin e school ideal. Ka ok gin e primary to gin e secondary. Ka ok gin e secondary to gin e college. Monego bed ni koro moko tieko kata mana college. Tiyudo ni area ni 14 to 19 ka ema kendo mako ich mago yugo nitiere mang'eny kabisa. Kata tiyudo ni mar adek en gimiluongo ni sexual and gender-based violence. Nyithindo gi bedo exposed e weche mag lwenje, e weche mag rape, chako inyalo luongo weche mag bembo kata bembo, weche mag bembo mag anjao. My situation ma adolescents nyithindwa gi nitiere. My situation kodhi koni danger, kodhi kocha danger, kodhi koni danger. Koro ka utimore kamano, future marwa mar society kata kaka community chalo nade. Mane momiyo ineno ka by around August igani sirikal through the Ministry of Health nodhi ofwenyo ni wasetimo mang'eny korka geng'o tuoche mag ayaki, korka iye mag oiu gi eki gi gender based violence. To nikech other factors gini chak timore nade? Chak idho malo. Ang'o momiyo kwani pod medo dhi malo kata odoko ni piny owacho osebedo ka temo mar neno ni ochiwo puonj makende? Ing'eni piny owacho wuon to osetemo kar ma ginyalo mondo mi gidwok gigi ang'owa gigi piny. To giketo measures gi kuom ranyisi piny owacho oketo media gilando gigi e media through all media, mass media to gi social media mondo mi ji ong'e, nyithindo ng'e, mano giketo kanyo. Bas gichak giyawo gimiluongo ni safe clinics, ineno adolescent clinics ma nyithindo nyalo dhiye mondo mi okonygi, nikech nyithindo gi seche moko nigi shida gi giwegi, to ka gidhi e clinics mamoko gi eki monywando ji jomadongo, monywando jomadongo gang'o gini tiriembogi. Koro piny owacho to temo chiwo safe space mondo nyithindo gi odongi ka gin very safe. Mano e gima piny owacho wacho. But kiduogo piny koro wabiane up to the family level. Kato influence mar media to gi influence mag age mates. Wach ni age mates joma hikgi aole mag mbese. To kato kichak idhi to ichak yudo ni the again poverty level, weche mag dhier ni malo sana. Koro gik moko adek gi kichak ikawo iketo kanyakla expose nyithindo manyiri kabisa. Ere kaka onego bed ni time ponono ni ng'ato bambi kata ng'ato ochwanyore kata ni gitiyo gi rabo yunga to barore? Ere gima onego bed ni timo e seche 72 mondo mi chope siptal mondo mi igeng' gamo kutegi? The moment mibedo exposed, obambi gimoro chuoi to king'e ni to gimo chuoya ni nosechuo ng'a gini, gimoro amora mo penetrate dendi. The moment mibedo exposed ni an akwayi dhi, awacho ni kisungu wacho dhi to the nearest health facility.